Shiva, the creator, and his life has been like he is the person who's been in the cremation place. That is what he does, and that is how he is. I come in the morning to do the prayers and all that. Wengo mar ringre jalno endo mosenindo kata gino endo ma iluongo kod dho wagunda ni cremation en achiel kuom yorego eko ma ikowo godo e kar yweyo jalno endo moseweyo piny kitiyo kod yono mar weng'o. Wang'o ringre en gino endo ma oher time pinje kaka India kod Nepal, ka iwang'i e yorno ero mar nyadala kata tradition. Chielno ero mane ochakore e higa mar 19th century kama ne weng'o ne oyangi e pinje moko e piny mangima. Olimo Hindu Crematorium Center kaendi en kar kowo ringre joma osenindo e kargi mar yweyo e yorno ero mar weng'o. My name is Harish Patel. I do volunteering job here at the cremation place. As you see the vehicle which is there, that is where the body comes. From there, we remove it, we put it on this table for the last prayers with the family members and those who have to pay the last visit. From there, either we bring it on this side, as you see. This is our place where we do natural. That one is the furnace. As we are here, you can see there is already a body which is already there with a coffin. After the family members have done the needful that has to be done, it will be put in the furnace. Bende ng'eyo ni ka owang' ringre dhano to gino endo ma odong' en mana buru maromo kilo 2.4. Manyiso ni kata ibed mana kod kilo maromo 200 to buru mari biro mana wuok maromo kod kilo noero mane iyudo chieng' mane onyuoli. The remaining of the bun of ash for somebody who passed away, and we cremated him yesterday. The remaining that comes out from the body is all bones, nothing else. Like that is the weight that we normally give. The rest you can see, the way people say that it is nothing like that. This is the amount of wood that we use. I'll just request them to prepare for you a bed. Then you guys can see how it is and everything. Nitiere yore adek mag wang'o ringre kata cremation, ka nitiere kama iweng'e mana kod yien kende, nitiere kama iweng'e ka itiyo kod gas, kod nitiere kama iweng'e ka itiyo kod mono ero mar diesel. In a coffin is like a wooden bed. That is the one that we use to put the body on the top, and then we cover it again with the wood. Then we use ghee, simsim, mainly to make the body burn faster. That's the new machine. This is the furnace. Now where we'll be putting the bodies with coffin or without coffin or any kind of stuff that has to be done. That hole removes the air. Inapita itoe iende juu. Like you see that hole, inatoanga hiyo moshi ndio iende juu. Nitakuonesha vile sasa hivi mwili ingine inachomwa, utaona moshi ikitoka juu. Ndio hiyo unaona hiyo mali imewekwa. Sasa itakuja ama hapa inakuja ndio inaangukia kutoka juu ndio inachoma mwili sasa. We have not tried at the moment, so I cannot tell you. The other one I know it takes maximum 3 hours. Sama wacho ni buru do kuom buru, nyiso ni ng'ato owang'e to nego bedne ok kaw buche kan, kech buche kan neno ka gichak gikaw gikano. Onego bed nodok e buru. To lo kiwe kuom lo en buru mochokore ema keto lo. Koro kwach ni lo do kuom lo, buru do kuom buru, en buru ema loso lo. To dhano no wuok kuom lo. Koro ok en buru kaka ji okawe, kech buru nyalo bedo buru nigi meanings mang'eny, kata wan gi buru mang'eny. Wan gi buch kendo kaka ne wacho. Buch kendo wuok kuom yien. Koro ko wach ni buru do kuom buru, nyiso ni nitie origin mowuoke. Ko wach yien do kuom yien. Kech en yien. Koro ka dhano no chwe, buru cha ema nokelo lo. Buru kochokore mang'eny tiluonge ni lo. Koro ko wach ni lo do kuom lo, buru do kuom buru, to
to en dhano manochwe kowuok kuom loche madoke. Onge kaka inyalo neno signboard mang'isi ni macha Oyugis, tichako chung' e dho signboard, kipingri gi signboard. Kuming'isa no ok en Oyugis. Jomoneni nyalo wacho nyaka bed ni gi problem moro e obwongo. Wabende ok wanyal chung' to wachako pingo muma kwakelo pachwa kama muma no nitie. Wan gimoro amora mwatimo nyaka yudi e muma. Magi moko ndikie muma dok tindwa kaka jokristo to biro luwore gi kaka ng'ato winjo muma. To nitie wan gi gimiluongo ni common doctrines ma kidhi e kanisa ni oyie kamano nikech gin e muma. Kaka koro kariko ka wan wachako nene machiegni pok nyaka nwanende anto be pok aneno kami wang'ogie jomosedhi to nitie kata kaka idwa somo muma gi kaka noyale kia 7 years hawachomi kila ndio hii watoto unaona yote hii. This has taken about, I think I've been doing volunteering myself for last 18 years. Like as you see, for 18 years wakati mimi nilikuja ilikuwa imefika mali ile mtu iko, and then after that this is for the 18 years I think. Yeah, tulianzia huko and all that. We don't have very many baby. Nyakora mogi bendi ng'eyo ni nyathi mathis mapok ochopo higni 7 ok nyalo wang'. Koro kaendi oketi kaendi luongo ni baby cremation. Kaendi emike nyithindo mathiso ma otho ka eko nyuolgi kata kapok ochopo higni go eko maromo 7 to ni mar ok nyal wangi kama iwang'e jogo eko mosekalo higni 7 kadhi mbele. To wang' ne lernwa gino endo momiyo nyithindo mathindo olosnegi kar hiko ok nyal wangi kama iwang'e jok madongo. They are born hawakwangi na ile afya ama ile mafupa until the age of 7, the majority. And traditionally they don't allow it, number one. Number two, I think 1 or 2 bodies which we cremated, lakini hiyo kitu haikwangi kama mtu ile mkubwa above ule ako na afya ikuwe na kama inachomeka sawa sawa, inatoanga maji zaidi na alafu inatoa harufu nyingine mbaya na inachinanga hapo tu for about 3-4 months even. Joseph nong'iewo nanga kendo kane osegolo ringre Yesu e msalaba noboye gi nangano mokete bur mane osekuny ariwa e kor lwanda. Eka nong'ielo kidi maduong' molorogo jobur. Joseph mane nie piny Misri ne oiki ebe wad sanduku mineno no. Sanduku mineno oiko goge owuokie muma masomo no. Joseph noketie sanduku mowir ringrege kore kodhi oike. Makisomo mang'eny tiwinjo kaka montimo wacho ni chieng' makoro dok muwuok kae kodhi e piny Kanaan ugol ringre ni e lowo kik uweya ka. Mane jogo timo kamano muting'o ringre ne sama ne Musa golo ji kadhi e piny Kanaan. Ringre Joseph choke Joseph be noting' kodhi matine dine wang'o onge gima dinoting'. Kata joma joyalo ka iko tiwinjo ka giwacho ni wapogre ringruok chunyi to wan gi machielo. Koro chunyi ne juogi. Gibende giwacho ga wapogre mani ringruok chunyi to en gi machielo. Koro chunyi ne juogi. Koro kitany kwara moga juang kipenjo gi ni tich machena no. Tibro winjo kaka kwano teto ng'e no wacho ni wang'o kode kano. Winjo ni watedo kode inyalo oye ka piny ng'ich. Koro ikitwa gi timwa gimora amora miwinjo ka dendi korwa. Koro gini ni chiemo. Nyakora mogi ne wagoyo mbaka kod Okinja Makambo jaote juogi kama ne apenje kaka juogi loso ewi wach mar wang'o ringre. Ni moko mawinjo ni kata ogwale nyalo chamo. Koro kidhi hotel tido ka opuko ni kanyo ogwale ni kanyo ati in kutokni tineno ka ok mori to ng'ama chielo tineno ko wacho wawe kata ma. To ka juogi gin jogo eko mosetho ma ochiero duogo loso kod oganda to debedi ni ka oweng' to kata juogi dekoro onge. To nyakwara mogi kong'e ni juogi ama. Juogi gin chunje mege jowa manotho. To chako chier kendo mondo gidag kod ji. Koro kuchier inyalo chier kuom nyathi matin. Koro samwinjo ka nyathino ywak tiwacho ni dwano mondo chake. Ai chake ng'acha.
Koro joma ni chako giyudo kichake ng'ama ber ok chake ng'ama rach, mondo kaka winja pimoni ni ringruok chal mtoki juogi mowuothogo. Masani kidwa dhi neno nyaminu tiwinjo kowachoni kaka wan joma osedhi gi juogi mabor, iwinjo ka wachoni kendo gidhi bet ok owuo kende, ging'eny, iwinjo kowachoni onego adhi ane akoth nyambele, iwinjo kowachoni koro wuok. Koro kako tiyo gi ringruok chal kaka ng'ato tiyo gi mtoka, ibo winjo kowachona denda ni kawinj kaber onego adhi osuptal. Ng'ama riembo mtoka bo winjo kowacho ni mtoka ni kane kober onego tere mondo rangna. Ne ayudo thuolo mar loso kod oganda jokristo kama ne adwaro ng'eyo gino endo ma Biblos wacho kuom kowo ringre jalno endo ma Nyasaye osekawo chunye. Yesu sama nogure to nowe niwe kanyo chik joudi ne wacho ni chik joma nogure go. Ne wacho ni ng'ama kamane ni ng'ama we kanyo winye machamo nyaka chieng' moro to. But Joseph no choko chir modhi kwa ringre Yesu mondo dhi oyiki. No kwayo ringre mondo dhi oyiki. Ok no kwayo mondo dhi owang'. No kwayo mondo dhi oyiki. To kisomo muma Joseph kod Nikodemo, muma wacho ni gin jopuonjre Yesu maling'ling'. Matin ne gin jokristo. To kinde cha din Yahudi ne duong' ma ok noyienegi mondo gilando Kristo cha ka giyangre. Sama ne gikawo ringre Yesu ne gidhi gima giyiko. Kisomo muma to wacho ni Yesu nochier koa e piny jomotho, koa e liel. Nochier koa e liel nikech kata mon ka nodhi ong'iyo mana liel kama noyike moyudo ka liel onge ng'ato. Mano timwa kaka jokristo ni ng'ato kotho titimo nade? Ti iko. Ema koro mano kelo e pinyo moro ni ati manyiso ni ati dine kawo ringre Ruoth Yesu ma wang' dine ok ochier. Dine kawo ringre Yesu ma wang' gima dochier cha ok en. Ng'ato chier gi ringre ne mothoe. Sama wachier ok wachier spiritually. Kata insani ketho to wawacho ni ng'ani ochier. Mani thogo cha emo chako yudo ngima kendo koro ngima. Yesu kochier to kama nokete ne ok oyudi no yudo nanga. Manyiso ni ringre ne manothogo cha ema noduogo bedo mangima. Koro chier en ni ringre ni motho cha duogo bedo mangima. Lazaro ma Bethania kotho oike mamu wacho maler ni ne liete nitie. Manyimine ne ke okawo Yesu mutere liende. Lazaro ne ng'amo war. Lazaro ne osiep Yesu, ok ne nyabedo osiep Yesu ki japiny. Nyimine ne kabe ne gin jomo owar. Machiel kuomgi Mariam nya Magdala. Sama ne gi Yesu chopo dalano ne gikawo Yesu ma gitere liel kama wadgi noikie. Ma kanyi ma Yesu time hono ma Lazaro wuokie liel. Yesu konigi ni goluru kite mono yike mano ume lietego. Mugol nyaka logo te. Aito ka jogo setimo kuri ka Yesu nungo Lazaro ma Lazaro wuok oko. Matine ni Lazaro noiki. Koro wan kaka jokristo wa iko jomotho. Gikanyo no mane Anania owinjo wechego. Nogore piny motho. Ji duto mane owinjo wachno luoro nomako. Eka joma yawuowi nobiro moboye gi nanga mi ogole oko kendo ike. Kod timbe. Ng'en kiseduogi kitu sani ng'en piny luo wayudo kiwacho. Kipenjo nyaka jomo Kristo makoro luo wach ma Kristo. Ni piny man maber machon kose masani tiwinjo ka ji keto dok ga ni chon piny ne ber moloyo sani. Manyiso ni gik mane watimo ka mache kitwa ma Nyasaye nowacho ni pogowa wan ogendni mag joluo kod ogendni mamoko. To gik mwaluwo mwatimo go Nyasaye mane oketwa ni mondo watimgi mapogowa kod oganda mamoko. Koro ka jaluo tho to ng'ama othono en juogi. To jaluo oketo geno ne ni ng'ato kotho kapok oyike to pod entie. Mano nikwara mogo ng'eyo kata kweche onge kweth. Kwer betie mana sama oseike ng'ato. Koro sama iwang'e ni wageno entie. Ma kata en wuon ok omor. Mak mana ne ng'acha to koro ikelo wach ni en nondiko. Okotho to wang'e. To anyuola mantie onego tamre. Nikeche mano kitikwa kod piny. Koro nki tamo rito nyalo chandi. Okonyalo kodongo kotamore no kudhi dala to kwamo gi gari. Mano in kare. Matamre ga no kodhi dala no nitie gimomiyo otam. To kare joluo to ne iko nade? Osogo nyikwara mogo ng'eno osogo chamo go dum. To sogo dak gi ginene ga kuru kod ochongori e wi yath.
to chongorio kodhi chamo nyiso chongorio wetegi ni wadwa chamo oduma to gibiro neno kaka ng'ama wiera ni wan nyaka nini wan osogo mwaneno ka chamo oduma. Koro anyalo nyiso nyikwara Mogajwang' ni wapuonjre wach majuogi, ni wapuonjre kit gik mwaneno kodok korka lee mwapidho kata winy mafuyi polo. Ibo yudo kaka mosogo go e koko akuru kidhiye to gin joka winy akuru kidhi kanyo nikech timbe ka ok timbegi gin joling' to sogo gin jokoko. Koro kitwa gi timbewa ok onego bed ni waweyo. Ma akwayo ni kaber jomowang' gimobed mogik kik nyakwara Mogi bol gimoro dholuo wacho bole kendo ni thole ni wang'e mago gik manitimo ni chiemo. Guok luo mohero gik ma koketi kendo ni thole bul dhano kotho tiike koseike tiluwo yore ne te gitim sape rum ai koro duoke kochier kuom gik kwadwa juogi moko makendo kiny kuchier kuom jomoko koro wang'o. To bende muma olero kaka onego kow ringre. Onge kamondiki iko matindo obiro miwang'o go ringruok ok nie muma. Nitie kama thoth ji temo confuse ga ka gitiyo gi wach mar ringruok dok e lowo kuma noae kendo gitiyo go wad buru dok kuno. To sama wach ni buru to kane ka kanyo en weng'o nikech kata buch lobe nitie kata sama ineno ka yamo moro biluongo ni kalausi cha biro iwacho ni yawa golule pa go buru dhi timo buru dhi bete. Koro buru ok ni en gimowang' gimoro amora mabiro mahuye kor yamo thothne jaluo luongo ga ni buru. Koro sama ikawo lowo dok e lowo kipimo go ng'acha tiende ni ng'acha wuon en ringruok to miolo kuome ni en buru. Koro mane kama dhi wad buru ae to onge muma kama ondikie ni iwang'o ng'ato. Ok en kata jo Kristo kende, aseneno kata mana Waislam, jowa ma Waislam ok giwang' ji gimbe giiko en mana ni gin ok giti gi sanduku. Wan kaka jo Kristo watemo mondo waona ng'ama othon wamiye luor moromogo omiyo ikete sanduku koki ikete bur kiketo jowetewa ma jo Islam ibo ng'ato to gima duong' en ni waiko wate. Koro weng'o ni kuma othoro bede ahinya kata kama othoro timore ahinya otimore e piny jowaindi to otimore kaka culture margi, mano culture margi. Koro nitie gik mang'eny ma ji nyalo iga kata yudo ni samoro ka ng'ato tho to ndiko ni an ka tho to bo wang'a. Mano wil mar ng'ato ma ok inyal tame nikech mane kaka embo yiero mondo bi otimne but e muma to onge kama support weng'o no. Koro an to ok anyal support weng'o no nikech ng'ama iwang'o ni nyo en dhano kaka in to mondo koro ng'e kata ka koro jomoko wan gi jowa moko ma duoge liel kitimo anniversary to nego yud kama noike cha emidhi time e nyasi neno. To king'iyo kata kinde muma Jakobo otho e piny Misri to okaw mana ringre ne Joseph okaw mana ringre Joseph kidwoko kanye kuma noike kwerene. Koro en be miyo jowetewa mosedhi be luor kech koro ing'e kama noike kama ne oike anyuolagi mayudo kata wan kaka koro oganda joluo yudo ni kata ka ng'ato oninde bade kata ka ng'ato otho e piny pango to chuno kaka oganda joluo kaka culture ikawe idwoke dala kama noike kwerene kata dala gi kama nonyuole. To king'iyo gi ogendni moko giika but gin ginyalo iko kata kaburi. Jomoko nyalo wacho ni kata nyalo wacho ni ati samoro jo Kristo oluoro weng'o e piny kaendi to ni mar ka gichopo malo kocha chode be samoro obel nyalo rwako gi kabigi. Koro iwang'ie piny tichaki iwang'ie polo. Penjo maber kabisa mosechando ji mang'eny. Chieng' moro osiepna moro miya nyiero kabisa. Ni ondike muma kamoro giwacho gi kuot nondike muma kamoro ni chieng' giko nobed chieng' muodo lak gi ywak gi muodo lak. Koro wacho ni en leki gi nomukore koro rafu koro bro dong gi tich adi achiel mana mar ywak. Wang' mwawuoye mar Cremation mikelo en wang' mar ringre mosetho. En ringruok ma chuny osewuok kuome. Koro en ringre motho miwang'o makata ng'ama iwang'o no en gimowinjo onge
nikech ringre miwang'o no mano mana the body but the spirit to onge kanyo emano osedhi koro dog kamano en gima winjo onge kata ke wang'e to wang' mar polo koro pogruok man kind weng' ariyogi weng'o mar polo iwuoye chier ka ng'ato osechier koro in kaka in ne to iwang'i kineno ma ikale mach kingima iwinjo remno nikech samoro richo manitimo koro iwang'i kineno to wang' machielo ni iwang'o body mosetho machunyi onge koro mano pogruok ga koro weng'o mar polo opogore gi ma kich ma tiwang'o the dead body ringruok mosetho ma ok winj lit to maja tiwang'o ng'ama ngima miwinjo remno koro mano pogruok. Only inakuanga na padri. Like the cremation is people whoever, like wewe unakuja na kikimino, unakuja na pastor yako. We had a padri here, now he is not longer with us, so we are getting one new soon, hope so. Then like mwili kikuja anafanya na ile maombi ya kindi, kabila ingine inakuja na mawatu yao ya kufanyiwa maombi. Yeah, we don't refuse anybody not to cremate as long as we have the documentations which says he or she is the deceased with their family members. We don't refuse anybody to get cremated here. To dibed ni chenro mar kowo ringre e yor weng'o yot mohingo ka ikowe e yor iko. Like non-Indians, they pay 40,000, and Indians they pay 18 because most of them they come with their things like ghee, simsim, vitu ile tunatumianga kuchoma mwili. And after that they like saingine wao watu wanatupatianga madonation inawe kama kuna mali mamuti zao zinakatwa badala kuuze wanatuletea hapa inatusaidia kuchoma watu. Nitika muruma Yesu bende wacho kokone ni nitie jogimene ingo to gidiko ng'ato tiso duoko ni we jomotho oyik jomotho but the word iko ne exist kata kinde ma Yesu nitie iko ng'ato e lowo. Okay, tena ne kecha awinjo ka kwedo okang' mager sana wach mar wang'o ringre jalno eno ma oseweyo piny. Kapok asomo mano wan gi timbe jo-Yahudi ma jo-Yahudi oyiko ji mang'eny e muma. Waduogo ka Yesu bendo biro to wayudo ka e kinde ma Yesu nitie bendo yiki ji ma Yesu wuon bendo yiki ka Yesu setho kendo jopuonjre ni manodong bende nodong ka yiko ji. Anania gi Safira waneno ko yiki koro e practice kaka jo Kristo en iko ringruok e lowo unless ni no thoe nam to lal kum ma bende kisomo fweny 20 to wacho ni giko nam biro ng'ogo gi oko ochako ndik ni kata ndik no chame to ndik no biro ng'oge oko koro kar weng'o kata onge but anyalo somo matin kaka ne jo-Yahudi timo tachaka somo kendo kaka ne jo Kristo bendo timo kinde ma Yesu nosebiro. Hii ndio ile kuni watu tunatokanga na kutoka nyumbani. Makaa lazima itoke kutoka nyumbani. Inakuja itawekwa hapa ndio inaanza hiyo moto. Hiyo moto sasa kijana ataenda nayo ndio achome huko. Inawaka ndio inakuja tunaimwagia hapo. Ndio sasa kutoka huko inakuanga tunaosha tuiko kuni alafu inakuanga na pamba na ghee imewekwa tukizungusha hiyo moto. Yes, nyakoromogi ang'isa gini endi koro kaendi ema kosegol ringre kaendi tibiro tikete iye kaendi kosekete kaendi to iloro dhodho no endo to ng'atno endo machiegni kod the deceased yani kod ng'atno endo ma onindo kata ma onindo e bade ene mobiro kaendi to omoko mach onge jal moro amora ma moko mach kaendi apart from kopogore kod ng'ano ero mano yier ng'at moyier ma onego moko mach kaendi en nyathi ma wuoyi sana nyathi ma wuoyi emiyiero ga matis ema biro kaendi to moko mach ma mach no liel koro ng'atni endi kama entiere ni endi odhi tieko kaendi seche maromo 3 eka buruno eka ringre wang marum te koro ringre osewang te marum iweyo buru makue ka buru osekue koka imiyo ng'ato to bende kinde chien kacha chande no wachi ni ati
ringre kosewang' mose kwe timi mana buru no endo maromre gi kilo mane iyago e minu. Ogendini mang'eny magin jolibambawa to ok onego wawe culture mar yiewa nikech watimo mano. Ng'ama weng'o weng'a to kik otud weng'ono kod Ukristo. Weng'a no chok nodwa chako wang'e ka to kik okaw gino otud gi Ukristo nikech onge gimoro amora manie Ukristo mok wayudie muma nie ne map. Bende ne wayudo thuolo maloso kod jopiny e wi gino endo magineno. Ka penjona maduong' ne ni bende inyalo yie ni wang' ringre ni kaponi ruoth okaw chunyi. Kadwa ni owang' nikech pok atho to tho to nitie. An kaka jatich Nyasaye ayup will na manyalo bedo en ni an ka chieng' makoro anindo ma ok sani to ika maber kama noike kwere na maber kama inyalo trace mayudo ni jatich Nyasaye ka jadolo noika. Koro an to wach mar weng'ono to ok support nikech kata muma ok support. An kuom hero mara aneno katho ana gombo mondo ika kalure kod tradition mag Luo nikech takaz nyathina moro chiema achiel ne penj mine gi nto baban kakanye to ko wachen na otho nyaka ging'ize kama notho e ranyisi en that grave. Kaluro wang'o dawe en adamo ni maintain tradition marwa culture marwa kaka joluo no wan kwatho to nyaka yikwa nikech nitie jok moko mabeda chop chieng' no inyasno chieng' no koro ka gibiro badaye gidhi chungi grave no mondo gibed ka achiel kuom jok ma hudhuria yikno. Kaka kuma ng'ato nyatho e to kia to wan kata Amerika tikela ike karwa joma atelo nigi gi jodalawa ong'e ni ng'ama otho iko. Koro mano penjo makata kaka okaduoko to jogo ng'eni kama rucho tho tike onge wil mandiko ka iko ok ndike wil. Gima ndike wil en ni oda ni awe ni ng'ane to iko to ging'eyo automatically ni katho tika simple. Wach ni endi kata in kama intiere no ang'e ni omako chunyi kabisa. Wan bende omako chunywa ka endi omiyo nakawo thuolo makende mar kelo ni story ni endi. Koro in kama intiere no ero penjri ane ni in isendiko will mari to kisendiko will mari chieng' no endo makoro Nyasaye omo chunyi idwa ni mondo iki koso idwaro ni mondo owang'i. Iro makalo no endo ok en iro mar maka kata iro moramora kata iro kamitede. Iwacho ni ati kama iro nitiere nyaka mach liele. To mano iro manyiso ni ati ng'ato kata ringre ng'ato iwang'o kanywero. Ne Lolwe TV, an Elizabeth Otieno.